Oyawore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 14 dwe mar achiel higa mar 2021. Makeloni chenro ni kaka pile en an Chris Owino kendo akwayi ni wabed kanyakla nyaka giko. An kod oboke ariyo odiochieng' ma kawuono. Jago makelona oboke ariyo mano The Standard, The Star kaachiel kod Daily Nation. Oboke mokwongo wan kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Kang'ata out-twist Uhuru's powermen. Senate Majority Whip Irungu Kang'ata nyoro tamre chopo e romo mar jodito mag duond od bura mar Jubilee mane oluong kod ker Uhuru Kenyatta mondo gilos ewi barua mane ondiko ewi chal mar BBI e Kenya ma masawa. Senate Majority Whip Irungu Kang'ata ne otamre chopo e romo mane oluong kod jodito mag duond od bura mar Jubilee odiochieng' manyoro kendo twak ewi barua mane ondiko ewi chal mar BBI e gwenge mag Kenya ma masawa kata Central Kenya. Irungu Kang'ata mano Senate Majority Whip ne ondiko oboke kata ne ondiko barua ne ker ka owacho ni ripot mar BBI idhi kwedo kod oganda jo Kikuyu modak e Kenya madiere. Mae man osekelo lweny mokalo kendo pogruok mar paro to moloyo kind jotelo mopogore opogore e pacho kae. Koro mane omiyo ker Uhuru Kenyatta mano jatend duond od bura mar Jubilee ochiwo chik mondo jotelo madito mag duond od bura mar Jubilee orom odiochieng' manyoro kendo otwag ewi barua mane Kang'ata ondiko. Kata kamano Irungu Kang'ata ne ok ochopo e romo ma kamano kendo ma osekelo fwere ka jomoko wacho ni ponono ni Irungu Kang'ata osenyiso dalili kata osenyiso ranyisi ni odhi riwore kod kweth mar tangatanga ma siro lwedo jalup ker William Ruto bang' kane ok ochopo e romo mane oluong kod jodito mag duond od bura mar Jubilee e twak ewi barua mane ondiko ne ker e chal mar BBI e gwenge mag Kenya ma masawa. Mano e thor mar wach e oboke mar Daily Nation. Irungu Kang'ata mano Senate Majority Whip ne otamre chopo e romo mane oluong odiochieng' manyoro kod jodito mag duond od bura mar Jubilee mondo gitwag ewi barua mane ondiko ewi report mar BBI. Kata kamano jotelo duto madongo mag duond od bura mar Jubilee nyoro chopo e romo ma kamano. Irungu Kang'ata ne otamre kendo ne ok ochopo e romo ma kamano. Oboke mar adek loso ewi wach ma rude ariyo ne ong'ielo rengo e sa machal. Rude ariyo gwenge ma Kitui ne otho e sa machal e kinde mane otergi yudo thieth e od thieth moro e bomani maduong' ma Nairobi. Rude gi magi jo higni 63 nosebedo ka tuo e kinde mane otergi e od thieth moro e kaunti ni ma Nairobi ne githo e sa machal. Ma en gima ne oweyo lakteche kod buok mokalo. Ito oboke mar ang'wen. Senate Majority Whip mar duond od bura mar Jubilee Irungu Kang'ata ne otamre chopo e romo mane oluong kod duond od burano mar twak ewi weche mane owacho ewi report mar BBI. Romo ma kamano otimore e apisi maduong' mar Jubilee mano ma yudore Pangani kendo ne oluong kod ker Uhuru Kenyatta mane ogolo chik ni jotelo duto madito mag Jubilee mondo orom kendo gitwag ewi barua mane ondik kod Irungu Kang'ata ka owacho ni oganda mawuok e Kenya madiere mano oganda jo Kikuyu dhi kwedo report mar BBI. Kata kamano e kinde ma jotelo duto mag Jubilee no ochopo e romo ma kamano, Kang'ata to ne ok ochopo kendo kane ogone sim kod jofwamb weche ka ipenje gimomiyo ne ok ochopo e romo ma kamano, ne owacho ni ne odich kod tije mamoko mane omiyo ok ochopo e romo ma kamano. Ma osemiyo jolony mag siasa wacho ni seche moko Irungu Kang'ata nyiso ranyisi ni oikore mar dhi riwore kod kweth mar tangatanga, kweth masiro lwedo jalup ker William Ruto e pacho kae. Ito oboke mar abich. Jaod bura ma Suna East mano Junet Mohammed sayo mokalo jatend duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC Wafula Chebukati kuom dhi nyime kod chocho chenro mar puodho sei mag oganda ewi report mar BBI.
Junet wacho ni IEBC dhi mos e puodho sei mag oganda maromo milion 4.4 ewi ripot mar BBI ka nyaka sani mana sei mag oganda maromo 500,000 gi wiye kende ema IEBC osepuodho jumbe 2 nyaka ne gichak chenro makamano. Manomiyo Junet Mohammed oseyo mokalo Chebukati kuom dhi mos e puodho sei mag oganda ewi ripot mar BBI. Kalure kod pend chike ma pacho kae, IEBC nikod thuolo mar ndalo 40 mar puodho sei mag oganda ewi ripot mar BBI, kendo ka gisepuodho sei mag oganda maromo milion 1 to gibiro tero bill mar BBI ne piny owacho mag county assemblies kata county assemblies 47 e pacho kae mondo chak twak ewi ripot makamano. Kendo Junet Mohammed okwayo Chebukati mondo opuodh sei makamago mapiyo maonge leo kata matin. Ito boke mar 6 lose wi midhiero mokwako migao mar somo e pacho kae kinde ma skunde mamoko e pacho kae sani dhi nyime kod puonjo jopuonjre e bwo yien kalure kod chenro mar keto e tim social distancing e pacho kae. Skunde moko e pacho kae dhi nyime kod puonjo jopuonjre e bwo yien kaachiel kod oko mag klese kaka achiel kuom chenro mar keto e tim social distancing rule. Ito boke mar 8 en ni duol mar KEMRI, mano duol mochung'ne timo nonro e weche mag thieth e pacho kae, owacho ni tuo mar COVID-19 manyien mar piny UK, mano UK variant, nyalo chopo e pacho kae. Duol mochung'ne timo nonro e weche mag thieth e pacho kae, mano KEMRI, wacho ni nitiere luoro ni tuo manyien mar COVID-19 mar piny Ingereza miluongo ni UK variant nyalo chopo e pacho kae bang' ka achiel kuom jotuo mar tuo manyien mar coronavirus ma iluongo ni UK variant ne oyud e piny mar Afrika ma milambo. Ito boke mar 10 nyaka ito boke mar 11 loso ewi yiero mar kom ker e piny libamba ma Uganda madhi nyime, madhi chakore ayango odiochieng' ma kawuono. Piny Uganda odiochieng' ma kawuono dhi chako chenro mar yiero ker e pinyno, kama lweny mar atipo osebedo e kind ker ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni kaachiel kod jago makwedo e pinyno mano Bobi Wine. Kendo odiochieng' ma kawuono oganda mawuok e piny Uganda maromo milion 18.5 dhi yiero ker manyien e kind Museveni kaachiel kod Bobi Wine. Ito boke mar 12 loso ewi pi mamuomore ma osekwako gwenge mag Baringo e pacho kae. Ito boke mar 14 en ni jatend migao mochung'ne arita kwe ma pacho kae Laktar Fred Matiang'i owacho ni odhi kawo okang' mager ne obila ma osebedo katiyo e ataro mar chik e pacho kae. Ito boke mar 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar cartoon. Weche moko e counties ni ito boke mar 19 weche mag ohala mar The Property be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation loso ewi ywaruok e kind piny owacho mag counties ma pacho kae kaachiel kod lakteche e kama piny owacho mag counties wacho ni gionge kod omenda mar chopo dwach lakteche madhi e ng'anyo e pacho kae. Jatend riwruok mar governors e pacho kae Wycliffe Ambassa Oparanya ne owacho ni piny owacho mag counties ma pacho kae odhier kendo onge kod omenda mar chopo dwach lakteche madhi e ng'anyo e pacho kae kendo dwaro ni omedgi omenda. Weche tuke loso e tugo e kind Manchester United kaachiel kod Liverpool madhi rakore chieng' Jumapil e tuke mag English Premier League. Engineer Michael Olunga ne oriwore kod klab mar Al Duhail mar piny Qatar, mano be ni to boke ni mar 42 kama Engineer Michael Olunga ne oriwore kod klab mar Al Duhail mar piny Qatar kowuok e klab mar Kashiwa Reysol mar piny Japan. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wacho oboke mar The Star en ni you gave all top jobs to Kalenjins. Kalonzo tells Ruto, you gave all top jobs to Kalenjins. Kalonzo tells Ruto. Jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nyoro onyiso jalup ker William Ruto ni
en achiel kuom jotelo ma dhi nyime kod nyayo siasa mag dhoudi, nikech e kinde gima en e telo mar piny owacho mar Jubilee, iwacho ni opogo lemo mag telo mathoth ne oganda mawuok e oganda jo Kalenjin. Kalonzo onyiso Ruto ni kuom migepe duto mane bwo telo mar Ruto osebedo ka omiyo oganda jo Kalenjin tije mathoth kipogo kod ogendni mamoko e pacho kae. Mano e thor mar wach e oboke mar The Star. Kalonzo onyiso Ruto ni osebedo ka omiyo oganda jo Kalenjin tije mathoth kipogo kod ogendni mamoko e pacho kae e piny owacho mar Jubilee. Ito oboke mar ariyo, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro lieko ni nitiere chenro mar timo kampen mar BBI kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro lieko ni ginyalo timo kampen mar achiel kod ker Uhuru Kenyatta ewi BBI. Raila owacho ni gidhi timo kampen ne BBI kanyakla kod ker Uhuru Kenyatta e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen nyaka mar abich lose ywarok e kind piny owacho mag counties kaachiel kod lakteche, kama piny owacho mag counties wacho ni gionge kod omenda maromo mar chopo dwach lakteche e pacho kae. Kalonzo Musyoka onyiso William Ruto ni osebedo ka omiyo oganda ma jo Kalenjin tije mathoth e piny owacho mar Jubilee kopogore kod ogendni mamoko e pacho kae. Ito oboke mar aboro en ni duond od bura mar Jubilee biro kawo okang' mager ne moko kuom jotelo mag Jubilee madhi nyime kod timo kampen ne jotelo mawuok e duond buche mopogore mamoko e pacho kae, to moloyo e duond od bura mar UDA. Raphael Tuju, mano jagoro maduong' mar Jubilee, owacho ni duond od bura mar Jubilee dhi kawo okang' mager ne moko kuom jotelo mawuok e riwruok kata duond od bura mar Jubilee madhi nyime kod goyo kampen ne jochung' mar UDA. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.